Wanachaka ni gwechi manyien ni ogai mar UDA mabende en jatend piny Kenya William Ruto koro mi thuolo gi duond burano mar chako lalruok gi duond buche mamoko gi lek mar loso riwruok mag siasa motelo ne yiero mar higa mar 2027. Mande no yangi romo mar kuku mar tend UDA manobagi kawuono kendo manochwoe kom gi William Ruto owuon. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, lalruok gi ODM en achiel kuom weche manomi pek e romono. Romo mokao seche bura mar kuku mar tend duond bura mar UDA e bura mane ochwoe kom kod ogai mar duond burano ma en jatend piny William Ruto. E oboke mar Ramogi TV ochwoe wang'e oyango ni kuku mar tend duond bura mar UDA ogonyo ogai mar thuolo mar timo lalruok kod duond buche mag siasa mamoko man kod lek mar loso piny owacho ka ranyisi ma onyiedho en duond burano mar ODM. E romono duond bura mar UDA ochiwo thuolo ne Ruto mondo los kaka duond burano to kod mano mar ODM biro bedo kod lalruok mar chopo kare twak mar loso riwruok motelo ne yiero. Romono oyango chopo kare mise 10 mane ochwe kogno KCC kod Prime Minister machon mosenindo Raila Odinga e kod jatend piny William Ruto higa mokalo. UDA oyiere mar keto e tim lipot mar NADCO mane onyuolo winjruok mar bedo kod piny owacho mar Manywanda. Lipot masani ni e lwet ute mag od bura 2 mar Seneto kod od bura mamalo. UDA bende omenyo malach okenge mag tayo yiero kod welo mag jotende kor gwenge e kaka yor tego chamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.